ngao machiegni. Obila ochako timo pedha ne kweth moro mar njore ma itudo gi nego obila moro kendo hinyo nyawadgi bang' monjo gi okinyi ma kawuono e kinde mane gitero penj e skul sekondar ma Mahero mantiere Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Jonjore go bende nolal gi bunde ariyo mag obila go. Jodak mag gwengego wacho ni monjno notimre saa 6 okinyi ka jonjore go nomanre gi beti ma bende nomonjo apisa go kendo chadho gi beti ka apisas marito penj noringo motony e lwet jonjore go. Commissioner ma kaunti ma Siaya Julius Otieno kod komanda mar obila e kaunti no Kleti Kemboi onyiso jonyuol ni kik gibed gi kibaji nikech penj go biro dhi mbele kaka osechana ka nonro bende dhi nyime e wi monj ma kamano. Okinyi abiri duka kachopi duka twawinjo koko kwaringo wabiro ka twanwang'o kosenego ofisa ka magino obwogowa kendo wan gi lit sana nikech kora wapaga ni nyithindwa gi kubitieko papers mek gimodong to wakwayo mondo arito bed ka mondo tim uchunguzi mondo wanena ang'o motimre no ka polisi minyalo neg to koro wanto wachal nadi. Akwayo jotelo mondo owuothie herewa ka mondo nena ang'o madhi mbele. Nilikuwa kwa shamba ninalima, naona watu wanapita mbio, wanateremka. Kuna wengine walitoka na majembe pande hii ya juu, ya chini huku wakitoka kwa shamba. Naona pia wanateremka mbio. Sasa sikujua kitu imeendelea. Nikasema acha nimalize shamba yangu hii kwanza, ndio nifanye nini ndio niende. Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana, tuwameua ofisa, nimeshangaa sana. Kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Nataka tupate security ya kutosha itusaidie. Daten Migago mara rita